Kopogore gi mano, en ni min od mosenindo George Magoha oywago Magoha kaka osiepne mane gidak godo e yor kwe. Kopogore gi kaka jomoko ne ong'eyo Magoha kaka jal mane orido ngima kendo kinde duto ne law tich makare. Dr. Barbara lero ni ngire Magoha ne chunye ler kendo ne weyo weche mapiyo. Bendo paro kaka ne gichako safar mar osiep manochopogi e keny piny mar Nigeria. Simfra Sokinda nigi ler mathoth. 1 month after we met, he started telling people we are going to get married. And that was the first time we had a quarrel. I said, how can you do that? He said, no, I know you will not accept because I'm not a Nigerian. Mano laktar Barbara Ududu Magoha, kochiwone and jaode mosenindo ngire George Magoha. Somo kod tich notero ngire Magoha e piny Nigeria higni buora mokalo. Hapeno luar moyudo simbo manyien kane oromo kod Barbara Ududu mane omako lwete nyaka e keny. Heragi noyomba kweda kendo negidak nyaka koro tho opogogi. We Nigerians marrying from the same village was the norm because somehow we were never related. So to hear that I left the village, left the town, left the county, we still call them states, we call them states. Left the other states, left the whole of Nigeria. It was like, you are crazy. Everybody said, you are crazy. What's wrong with you? Kuom higni 40 mane gidak, laktar Barbara paro Magoha kaka jal mane jahera, kendo mane winjo joge kinde duto kosirogi e yoregi. He believed in family. From the first day, he said, if I'm up and my family is down, then I'm down. Familia mar Magoha nong'ado wuodh nyodo bang' yudo kachgi ma bende en laktar. Maine lure kod midhiero mar muomruok mar remo mane chando laktar Barbara e kinde manopek. I was in between life and death with my blood pressure. He told me if this is what pregnancy is all about, this is closed, this case is closed. Laktar Barbara men laktar mar mine lero ni tije kod mano mar wuode noketo ngimagi kama tek e kinde mane midhusi mar corona omuoche pacho kam. Gino mowacho ni nomiyo Magoha luoro ni tuono ne nyalo hinyogi. Here was I with my patients, here was my son, my daughter-in-law, we are all doctors. So it was just like, we are like, if it happens, it happens. But we must soldier on. Ataro mar kaka Uganda moko pare, Barbara paro Magoha kaka jang'uono mane ok mak wach. He was so forgiving. People never knew that. He will talk, scream. The same person you are screaming with, if he says I have a headache, he will, have you taken medicine? He will come, bring medicine. He will forget every other thing and take care of you till it's over. Then he will tell you, that thing we are discussing is over. Ekine ma piny Kenya paro mosenindo ngire George Magoha kuom keto maino mare e bedo chenro mag somo. Joode kod johera ne odong' kod fuok maduong' ka gimedo hore motelo ne ik mare mar tarik 11 dweni. Simfros Okinda, Ramogi TV.